Weche mag nono kod wuoth mar arieya e manyo pi maler e sub-county matin ma Merti e kaunti ma Isiolo koro rumo bang' piny owacho yango chako tiyo kod pi moketi Mercy Karbesa. En chenro mabiro tieko chandruok mar pi e gweng'no ero. Mine osebedo kawuotho kuom kilomita maromo 27 ka gimanyo pi. Koro gibiro kawo mana thuolo machuok mar yudo pigno ka en gino ma koro biro kelo lokruok e ngimagi. Maloyo ji 8,000 e gwenge mag Mata, Arta, Riga, Saleti to kod Karbesa e skunde 6 kod jamni 11,000 koro biro konyore kod pi e chenro manyienno. Maeri biro e kinde ma koro oro osebedo kokwako gwengego kuom thuolo malach. Kanoloso e kinde mar yango chenrono, jalup jatend migao mochune chenro mar jotij sirkal kod dewo ngima jogo ma igi oniang' Abdul Bahari nowacho ni chenrono nokawo omenda maromo siling milion 96.7. Is a huge challenge in our arid and semi-arid lands. The quick fix usually water trucking, especially at the height of drought. However, this is expensive and unsustainable. In the last 2 years alone, NDMA has supported the implementation of water-related interventions worth 330 million. This is alongside other interventions to mitigate effects of drought. Zaidi ya watu 8,000, Chairman, zaidi ya watu 8,000 watafaidika kwa huu mradi. Sijaongeza mambo ya mifugo. Wananchi wenyewe wale wako katika sehemu hii 8,000 wako na watafaidika kwa hii maji maisha na milele. Sisi kama County Government of Isiolo tumeshukuru our partners kwa kuweza kusaidia sisi kuhakikisha kwamba wananchi wamepata maji safi.